Law marwa nyakor Mgajwang' en ni Nyasaye omed jiwo familia kendo en erokamano maduong' ahinya ne jogo ma bende osebedo ka nochiwo jip makende ne familia no. Kar odoko ni ik mare notimore chiegni dweche 3 mokalo. Moko kuom jopiny kod johera mag maneno gai Raila Amolo Odinga nochopo e par wuon mare makang'o ka Jaramogi mar dhialo odiochieng' nyuol mare mar higni 81 ka giwacho ni mano en achiel kuom yore mag nyime gi ling'any ma jatelono manoweyo historia maduong' e paw siasa. Kaka Steve Biko lero, moko kuom jopiny manoyore nyasino nokwayo kuku mar ODM mondo omany yore mag tieko mutni ma sani nenre e kind jotelo e duond burano. Tarik 7 dwe mar 1 en odiechieng' ma thoth oganda wigi ok nyal wilgo nimar chieng'no ema ne onyuole mane en ogayi mar ODM Raila Odinga. Happy birthday to you. Kata odoko ni jatelo nowito ngimane dwe mar 10 higa mokalo kendo ik mare timore ei thuolo mar ndalo 7. Moko kuom johera mage, josiasa kod jopiny nomolo kang'o ka Jaramogi odiechieng' ma kawuono mar hingo odiechieng' nyuol jatelono mar higa 81. Wamor Bondo ka nikech wa celebrate birthday mar Baba Raila Amolo Odinga CGH. Wa celebrate kwa ng'e ni wan gi lit nikech nyocha owewa, lakini wang'e ni kawuono spirit mar jakom ni ka Bondo ka kamoninde. E gini wabiro kaka jobondo gosiepe Raila moa pinje duto wan ka. Jaramogi Oginga Odinga kod joge te, nyithinde te, emomiyo Kenya nitie kama Kenya nitie ni. Emomiyo wan gi peace. Gise sacrifice nwa, ma gikelonwa devolution, ma gikelonwa wuoyo ma kata koro sani ji wuoyo e media, kata ji wacho ang'o. To ang'eyo malong'o ni baba ka notho, pod wamon. Ji mon mopogore opogore. E kindeno, ne gipuoyo kit telo mane Odinga onyiso piny Kenya kuom thuolo mar rieya gino ma giwacho ni nyaka dhi nyime. A man whose words of wisdom inspires many. A man whose very life is a legacy to us. A man whose leadership has changed the landscape of this country. A man who was just, truthful, accommodative, loving, honest. Komachielo, ne gikwedo mutni ma sani koro neno e duond bura mar ODM ka giwacho ni duond burano onge kod fuok moro amora nimar ongirore e bwo ogayi margi manyien Dr. Oburu Oginga. Tungni muneno matindo tindo tindo gi eki ok gin ni gimoro tie malich ahinya, a en aena ni nyithindo pod mon mopogore, moro pod dwaro space, to wang'eyo ni ODM pod nitiere imara. Wantiere gi baba manowewa e lwete, ma baba nyowewa lwete, ma en Dr. Oburu Odinga. Ka ot niga gi weche matindo tindo mana kaka utewa wan gi nyithindo. Magi mana auka makalo, tang'eyo ni odwa ni en ot mochung', en ot ma onge gima biro yiengo. Jopinygo bende nokwedo jogo mago anyuola mar joka Odinga e mbui ka gikwayogi mondo gikonji e kuyo kanyakla. To wakwayo jobondo duto gi jopiny duto kik gibed gi mor kende, lakini gilem nyaka familia mar Jaramogi Oginga Odinga. Gilem ni Mama Ida ma sani en chi liel. Gilem ni ji duto ma sani wito gik maricho richo kuom familia ni. E kindeno, jongolo mosebedo ka moro oganda e liend Odinga nosingo mar dhi nyime gi goyo orutu nyaka chieng' moro liend Odinga duon, nimar mano en achiel kuom yore mag ywago jatelo mar Andiga. Asebedo ka koro nyaka ne baba tho katimo entertainment. Entertainment wa mwatimo warwako welo mopogore opogore. Kendo odiochieng' ma kawuono nwatimo birthday ma baba, wendwa manyalo biro biro, oganda manyalo biro biro, kendo washerekea maber ma waparo ni kama baba nitie en bende odong' komor. Koro kane wabiro kar kaendi, to ne wabiro mondo wa revive our cultural heritage music mana Amolo ohero. Amolo ne ja culture. Ohero ne ja culture. To mang'eny aduoko ni mana Mama Ida mos makende kaka nyaluo ma nyako ma Sinani, ma ja Sinani mosebedo ka owito chuore to pod otegno atega. To wamedo mondo wabwa tege kendo wabug tiende kabisa. Mar ariyo, culture is money. Agwambo nohero culture. Agwambo nohero traditional. Agwambo nohero gimoro amora. Culture is money. Culture is unity. Todoko ni en ndalo mohewo ujumbe 12 nyaka mane en ogayi mar ODM Raila Amolo Odinga kowe ka yueyo mare mogik. Odiochieng' ma kawuono, oganda moting'o wede, anyuola kod johera mage nochopo kang'o ka Jaramogi mar dhialo nyuol mar Odinga ka gihingo higni 81 mar jatelono. Kwayo margi maduong' en achiel mar oganda Luo kod duond burano ero mar ODM. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.